Karodoko ni mbaka medo gidore wi wach golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua apisi kod jood bura. Rigathi to nyonore ni ene apis kendo onge ywaruok manie kinde kod jodito e sirkal kata mana jood bura. Walter Nyabaga miwa ler mar wachni. E kinde malit mar siasa medo poto kendo kwako lwasi mapacho ka ahinya piny owacho mar Kenya Kwanza bang' weche moko pilore ni jood bura moko sani geto thulo oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi. Ka olose kaunti ma Nyeri, jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiero jomoko maparo thiche oko ni oparo modeko. Rigathi onyorore ni gionge kod ywaruok e kindgi kendo winjruok makare ni e sirkal mar chwalo Kenya mbele. Tire bara yekuo maundu ma bururi mari ikaragwo uguo andu magithogothanaga kidogo tondu mathanwa mari gikabu kimwe ndo nginya mari kugonagia no rekei tuhorere. Motel ne chenro makawuono gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga mabende en achiel kuom telo moteno machiegni jalup jatend piny nyogoyo duonde piny kendo mero ni paro moko mag temo chwalo ajenda mag riembo Gachagua e lemo mare. Kahiga nyolose kinde mobila mago kwach bende nyore kodhi nyime gi dayo dho moko kuom joting' ndai mag Gachagua ma itudo kod seyo ng'anyo mar rowere mosebedo kadhi nyime e pachoka. An impeachment motion is being considered against the deputy president. I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain. And it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on. Jalony korka weche mag telo Charles Olwamba okoni weche mag thicho Gachagua en mana siasa mag gaje mondo sikwie temo manyo yore mag tony. An sure ni lwet ng'ato ntiere. And ok wanyalo weyo nikech jo Kenya bohero siasa. And kaka gik matimore sani ok wanyalo wacho ni jo Kenya samoro bende ka siasa ng'eny jo Kenya wigi wil gi gik moningo gilu. Ntiere gik masani kaka jo Kenya waluwo very particular. Korana paro ni mbe wuotho ne Mount Kenya ten mana manyo ji mondo ji oge one ni ene mochung' kodgi en kodgi e gimoro achiel. Ng'iyo chien kanyo ma ok mwakwongo neno gima kamano timore. Wanyalo paro ka President Moi gi Saitoti nokwinjre manotima no confidence vote parliament. Kata kamano Saitoti noduoge telo. Charles wacho ne kata odoko ne paro mar thicho Rigathi Gachagua nitiere. En bende nyaka jitang' ni en kod kwan mag jood bura ma winje kadisi. But ok wanyal chaye bende ni en gi ji matin. Embe en ji mondo obed jalup mar president indalo gi duto mobet e siasa. Embe en gi ji. Ma jok ma ok dware gi bende ang'eyo ni gimanyo kaka giyud numbers. Walter Nyabaga, Ramogi TV.